sisi hatujawahi fanya kama kila siku. To jowa mang'eny nyalo paro ka gima ok watimo maber. Watu wengi wetu waweza kukumbuka ni kama hatujatenda mema. Omiyo akwayo nitie gik mang'eny mane onego watim diere ka. Ndiposa anasema yalikuwa mambo mengi yastahili tufanye hapa katikati, To wang'adogi tutaweka mafupi mondo wadonj dakika matin e batiso ili tuingilie ubatizo, mondo wendwa mobiro kowa konyowa loso nyasi ili wageni wetu waliokuja katika sherehe kik gia ka gikecho. wasirudi manyumbani wakiwa na hasira. Ji adi moyie gi wachno? Amen. Ahwaye ni Nyasaye. Amen. Be umor? Amen. Uil? Amen. Udak ane? Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Amina. Amen. Aduoko ne Nyasaye ni odhiambo ni erokamano. Nimerudishia Mungu jioni, asante Moloso thuolo kendo kod kinde ambapo ametengeza nafsi mwarado e chokruok. tukakutana mkutanoni. Koro akwayo Naomba ni ng'ato oket kwaya moro mana matin tu ka, kwaya mchache mondo wapang chokruogni maber. ili tuandaa mkutano kisheria. Akapaka Nyasaye maber. Duong' odog ne Nyasaye. Haleluya. Amen. Nyithindo midhi tis gi jonyuolgi chung'uru. Wale watoto ambapo wanataka ubatizo na wazazi wao wasimame waje Chung'a chung'a mbele. uru chap chap. Muje kwa upesi upesi. Watoto ambapo wanabatizwa Utatangulia kaka. mwanzo, tutaanza na mgeni. Tafadhali ji ariyo modong' joma itimonegi nyithindgi batiso. Hao wawili ambapo wanafanya ubatizo, tafadhali njooni Ok haraka. watim haraka. Twende kwa upesi sana, Watim haraka. tufanye kwa upesi. Abiro ng'ado Tutakata achiel. Ibiro moja, gi jachung'ni, ibiro gi jachung'ni kata jochung'ni. uje na baba wa mzazi wa Dhiye gi jochung'ni ka. baba wa kiroho hapa mbele. Koro kopo naluongo nyathini ma ok ayudo ka, Sasa nikiita jina mtoto wako nimkose hapa mbele, to ng'ega ni ka wachako to koro ibiro tise chieng' machielo. ukianza kama hayupo utaubatiza raundi ya pili. Min Samson nitie, Samson yuko, min Rose, oh, mama Kirose, Rose gi mama min-gi, Rose na mama yake tafadhali. Rose gi min-gi. Mama aliyeleta jina ya mtoto tafadhali, Rose yuko wapi? Aluongo mogik to ka wachako to koro dong' adong'a. Na mwita ya mwisho tunapoanza, kama hayuko atabaki. Rose, Rose gi mamagi. Rose na mama yake, Jokristo donge uyiena mondo akal kar Rose no? mtanikubalia nipite hapo? Donge uyiena mondo akal? Mtanikubalia? Samson, gift. Samson gift. Yesu opaki. Amen. Adwaro jochung'. Nataka Wazazi Miya wa jochung' kiroho. magi. Wazazi wa kiroho. Oh. Miya jochung'ni. Mzazi wa kiroho. Jodolo dala ni nyithindo onyuol mang'eny gi ng'ato achiel. Kwa kuhani hili boma, mzee mmoja Miya onyuol gi amebahatika, ng'ato achiel ang' nowinj kaka wachni ber. mzee mmoja amebahatika kuzaa mapacha. Duong' odog ne Nyasaye. Amen. Jachung' miya min odi. Oh, babu wa kiroho, mama wa kiroho. Dala ni ochung'ne gi ng'ato achiel. Hili boma kwa bahati mbaya Ok abi kawo thuolo malach nikech asetieko. Koro an kod nyithindo ariyo sitachukua nafasi mwingi, manake nishapokea watoto wawili itimonegi batiso. ambapo wanaenda kwa ubatizo. Koso Rose chande bende obiro. Ama Rosi na Steli amefika. Hello. Hello. Nade, mae miluongo ni Rose. Oh, bahati nzuri ashafika. Oh, Amen. Nyasaye, miya jachung' mar Rose. Oh, msimamizi ama mama wa kiroho. Yesu opaki. Amen. Arwako jadolo matimonwa misa mar batiso Namkaribisha kuhani ambapo atasimamia ubatizo mondo mi wadhi mbele. Jatich ili wuonwa kuom Nyasaye, akaelekeze. an kod nyithindo adek kende Niko na watoto watatu, baba mzazi, itimonegi batiso odiochieng' ma kawuono. ambapo anafanyiwa ubatizo leo huu. Kendo asenwang'o ni gin kod jochung'gi Nikapata waziwazi wako na baba yao wa owinjore kiroho mondo koro otimnegi batiso. inayostahili wafanyiwe ubatizo. Nyasaye mondo ogwedhi ki a malo mondo iketgi e koth mar Kristo. Mungu akubariki katika kazi ya kiroho. Isepuonjori kodgi kendo ng'eyo gima onego gitim. Ushafunzana nao wakajua inayostahili wafanye. Asenwang'o ni gin jok manoyie mondo mi gikel nyithindo gitim singruok malong'o. Nimepata ni wale waliokubali kiroho walete watoto wakafanya nayo haki ya Bwana. Erokamano. Amen. Ah, Bwana asifiwe. Amen. Wahuauru kama. Punga mikono kwa mkono Yesu Kapok wadonjo e batiso, kabla tuingilie ubatizo. tadwa ni mondo jowa mawelo kata mae kanise mamoko ong'e Wageni wote ambapo wako hapa wapate kujua gimomiyo watimo gima watimo kawuono. mbona tunafanya haya, imefanyika sasa huu. Ondiki e muma mar Tim Jo-Lawi Imeandikwa kwa kitabu ya Walawi 12 12 mawacho yasema ya kwamba ni Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa ni Mungu akamwambia Musa ya kwamba mondo onyis jo-Israel kama ambie wana wa Israeli hivi, ka dhako omako ich mi onyuolo nyathi mke akipokea mimba akazaa mtoto ma wuowi mume, to enobed mogak kuom ndalo abiriyo atakuwa kwenye hadhi kwa siku 7, mana kaka obedo mogak ka en malo. jinsi anakuwa kwa hadhi akiwa kwenye hadhi. Chieng' mar aboro Siku ya 8 to nyaka ter nyathi nyangu. oh, lazima apeleke mtoto akakatwe. Bang' mano Baada ya hapo, dhakono nyaka rit kuom ndalo 33 huyo mke lazima azubiri kwa siku 33 mondo rembe mar pwodhruok orum. ili damu yake ya kujitakaza yaishe, Kik omul gimoro mowal ne Ruoth Nyasaye asiguze lolote ambapo ameteuliwa Bwana, kata kik odonj kama ler nyaka ndalone mag pwodhruok rum. ama asikaingie mahali pametanguliwa Bwana hadi siku zake ya kutakazwa ishe. To ka onyuolo nyathi ma nyako Naye akizaa mtoto wa kike to nobed mogak kuom ndalo 14 atakuwa hivyo kwa siku 14, mana kaka obedo mogak ka en malo. jinsi anakuwa akiwa katika hadhi. Bang' mano Baada ya hayo nyaka orit kuom ndalo 66 atasubiri muda wa siku 66 mondo rembe opwodhre. ili damu yake To ikatakazwe. kendo ka kindene mar pwodhruok kuom nyathi ma wuowi kata ma nyako oserumo Naye muda ikiisha ya mume ama kijana, to en okel nyaim ataleta mtoto wa kondoo mondo otim godo misango ili wafanye naye Mungu dhabihu miwang'o pep ya kuchomwa kaachiel gi nyathi akuru kata kuch odugla. Na hii dutura ama mtoto wake mondo otim godo misango mar golo richo. ili wafanye nayo dhabihu ya kutoa dhambi, Mi omi jadolo e dho hemb romo ili apatie kuhani kwenye mlango wa kanisa. kendo jadolo nochiwe e nyim Ruoth Nyasaye mondo opuodhego. Tena hapo kuhani atampa mbele ya Bwana ili akapate kutakazwa. Mi dhakono nodok maler Huyo mke atakuwa safi kuom rembe mosechwer. kwa yale damu yaliyotiririka kwake. Mano e chik momako dhako monyuolo nyathi ma wuowi kata ma nyako. Hayo ni sheria imekumbana mke ambapo amezaa mtoto mkike ama wa kiume. To ka dhakono odhier ma ok onyal yudo nyaim, Kama ni maskini hawezi pata mwana kondoo, to nokel aguch odugla ariyo ataleta dutura mbili kata nyithi akuru ariyo, ama watoto wa dutura wawili. achiel kuomgi notimgo misango miwang'o pep, Moja watafanya nayo dhabihu ya kuchomwa, to machielo notim godo misango magolo richo. nyingine watafanya nayo dhabihu ya kumsafisha dhambi. Jadolo notim misengnigo Kuhani atatenda hayo yote ka opuodhogo dhakono mi dhakono nodok maler. akitakaza huyo mke hadi huyo mke awe msafi. Ondikie muma Imeandikwa katika Agano. arapam lwetiwa. Piga makono kwa Bwana. Amina. Amen. Aduong' mondo omi Nyasaye. Amen. Basi e thuolo machal kod ma, Kwa hiyo muda Wadonjo tutaingia e tich Nyasaye. kwa kazi la Bwana. Sama wadonjo kamano nakwayo ni mondo ji ohore ahinya. Tunapoanza kazi la Bwana, nitaomba watu wawe watulivu sana, Nikech gima watimoni en gima duong'. manake ambapo tunafanya ni makuu. Ji duto mondo ochung' malo. Watu wote watasimama juu. Jowadwa mwahero, ji duto onyuol gi richo mar kodhi, kendo jakonywa Kristo osewacho ni ka ok ochak onyuol ng'ato nyuol manyien gi pi kendo gi Roho Maler to ok onyal donjo e pinyruodh Nyasaye. Emomiyo wakwauru kuom ng'wonone maduong' omi nyithindogi gima ok ginyal yudo kuom jonyuolgi, mondo obatisgi gi pi kod Roho Maler kendo orwakgi e kanisa mar maler mar Kristo mi gibed jo-Kristo. Watim kamano ndalo duto nyaka chieng'. Amen. Kendo waduto ng'ama nyalo go chonge piny nyalo goyo. Sisi wote aliyekuwa na shida ya goti Ng'ama bende anabaki nyalo betie amesimama kom nyalo mana betie kom. na nafasi ipo kwa kupiga magoti. To e chikwa mar ok kata ni chong nyaka go piny to kik igo wero. Sheria ya dhehebu letu ya kiroho lazima upige magoti yako chini. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere kuom ng'wononi maduong', nireso Nowa gi joode yie mondo kik githo e pi, kendo nimiyo jo-Israel ong'ado nam makwar maonge gima otimogi. Kamano nimiyowa ranyisi mapuonjowa tiend wach batiso maler. To bende kane obatis wuod mihero e aora Jordan, to ne imiyo pi obedo ranyisi mar puodho richo. Koro wasayi ya Ruoth mang'won kendo mochwere mondo irang nyithindogi gi ng'wononi mi iluokgi kendo ipuodhgi gi Roho Maler mondo giresre kuom mirimbi mager mi irwakgi e kanisa. Kamano ka gitimo kinda kuom yie kendo gimor nikech gigeno kuomi kendo gisiko e hera to mondo gikadhi e apaka mar piny motimo masirani mi bang'e gichop e ngima mochwere ka gilocho kodi nyaka chieng' kuom Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, in ema ikonyo ji duto moringo iri kendo imiyo jogo duto moyie kuomi ngima manyien, bende ichiero joma otho. Kuom mano wakwayi mondo ochak onyuol nyithindogi mibiro batisogi gi nyuol manyien kendo owenigi richogi ya Ruoth. Rwakgi kaka ne imiyo wuodi mihero singore kane owachoni, kwauru eka nomiu, kendo dwaruru eka unuyudi, kendo duong'uru eka noyawnu. Kamano e kaka koro wakwayo kendo wadwaro bende waduong'o. Omiyo yie iwinjwa mondo ipuodh chuny nyithindogi kendo imi giyud gweth mochwere mondo gidonj e piny mosiko mane imiyo Kristo Ruodhwa osingore ni nomiwa ndalo duto nyaka chieng'. Amen. Wachung'uru mondo wawinj weche mayudore e Injili mar Simame Mariko tupate Injili sula 11 Mariko kare kumi na 13 moja kendo aya ndogo 13. jasomo kiyudo to mondo isom. Somo wacho niya, ji moko nokelo nyithindo ir Yesu mondo oket lwete kuomgi, to jopuonjre nokwerogi. Kane Yesu oneno ka jopuonjre kwero jogo kamano, nosin mi owacho ne jopuonjre niya, weuru nyithindo obi ira, kik utamgi nikech joma kamagi ema yudo gweth mar loch mar Nyasaye. Awachonu adier ni ng'at ma ok oyie loch Nyasaye gi chuny machalo gi chuny nyathi matin ok noyud gweth mar lochne ngang'. Eka nokwako nyithindogo mi ogwedho moro ka moro koketo lwete kuomgi. Mano e somo. Owetena, usewinjo Injili kaka jakonywa Kristo nowacho mondo okel nyithindo ire, kendo kaka nosin gi jogo mane dwaro sindogi mondo kik gidhi ire, kendo kaka nojiwo ji duto mondo obed gi yie kod geno machalo gi yie ma nyithindo matindo nigo. Bende usewinjo kaka nokwakogi moketo lwete kuomgi kendo ogwedhogi, konyisogi ni uherogi, ni oherogi. Omiyo kik wabed gi kiawa, to wayieuru motegno ni Yesu biro rwako nyithindo mibiro batisogi mana kaka norwako nyithindogo. Enokwakgi gi lwete kendo nogwedhgi komiyogi ngima mochwere mi gibed joge nyaka chieng'. Mano e kaka Yesu miyo wang'eyo hera ma Wuonwa manie polo oherowago mondo obatisgi. Emomiyo wagone uru erokamano kwawacho waduto niya, A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere waolo. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere. Wuonwa manie polo, Wuonwa manie polo, wagoyoni erokamano nikech iseluongowa wagoni erokamano nikech iseluongowa. mondo wang'e ng'wononi kendo wayie kuomi. Wang'e ng'wononi kendo wayie kuomi. Yie imiwa rieko mar ng'eyi moloyo, Yie imiwa rieko mar ng'eyi moloyo, kendo ijiw yie ma wan go. kendo ijiw yie ma wan go. Wakwayi mondo imi nyithindo gi Roho mari maler, Wakwayi mondo imi nyithindo gi Roho mari maler, mondo ochak onyuolgi nyuol manyien, mondo ochak onyuolgi nyuol manyien, kendo giyud gweth mar ngima ma nyaka chieng'. kendo giyud gweth mar ngima ma nyaka chieng'. Gigo duto wakwayi nying Ruodhwa Yesu Kristo, Gigo duto wakwayi nying Ruodhwa Yesu Kristo, manitie kendo molocho, mantie kendo molocho, kod in gi Roho Maler, kod in gi Roho Maler, kawuono kendo ndalo duto. kawuono kendo ndalo duto. Amen. Jomodong' obedi, jonyithindo to chung' malo. Joodwa mwahero, usekelo nyithindo gi kaeri mondo obatisgi kendo usekwayo ni mondo Ruodhwa Yesu Kristo orwakgi owenigi richogi. Opwodhgi gi Roho Maler kendo omigi gweth mar loch polo kod ngima mochwere. Usewinjo bende kaka Ruodhwa Yesu nosingore ni nomiwa gik moko duto mwakwayo kendo wang'eyo malong'o ni ok oketh singruokne. Emomiyo un jonyuol nyithindo kod jochung'gi nyaka usingru e nyim Nyasaye. Nyaka usingru e nyim Nyasaye kar nyithindogi nyaka chop gibed joma dongo mi gisingre ni Nyasaye kendgi giwegi, ni gibiro dagi Satan gi timne duto kendo ni gibiro yie wach maler mar Nyasaye ndalo duto, mi gimak chikene gi chunygi duto. Emomiyo koro apenjo ng'ato ka ng'ato niya, in Wewe in kar nyathi michung'ne ni wewe kwa huyu mtoto umemsimamia, bende idagi Satani gi tichne duto kaachiel gi timbe oyuma mag pinyni umekataa shetani na vitu vyake vyote vya dunia huu kod gombo maricho duto mondo kik giywayi ka giteri e richo koso. na tamaa maovu yote ambapo yasikuvuta kupeleka katika maovu. Duoko adagi gi duto te Adagi gi duto te. kendo matek Adagi gi duto te. kendo ji duto mondo ochung' Watu wote watanyanyuka juu mondo wawach ayie. Abiro somo tinuoyo nikech mano e kaka onego watim. Ayie kuom Nyasaye Wuonwa manyalo gik moko duto. Ayie kuom Nyasaye Wuonwa manyalo gik moko duto, Jachwech polo gi piny, Jachwech polo gi piny, kendo ayie kuom Yesu Kristo Wuode ma miderma. kendo ayie kuom Yesu Kristo Wuode ma miderma, Ruodhwa mane Mariam nyako maler omako ichne, Ruodhwa mane Mariam nyako maler omako ichne, kuom teko mar Roho Maler, kuom teko mar Roho Maler, mi onyuole. mi onyuole. Ne osande e lwet Pontio Pilato, Ne osande e lwet Pontio Pilato, kendo nogure e msalaba mi otho. kendo nogure e msalaba mi otho. Ne oike mi olor e piny joma otho, Ne oyike mi olor e piny joma otho. kendo chieng' mar adek ne ochiero oa kuom Chieng' joma mar otho. adek nochiero oa kuom joma otho. Ne odum mi odhi e polo, Ne odum ma odhi e polo, kendo obet e bat korachwich mar Nyasaye. kendo obet e bat korachwich mar Nyasaye. Wuonwa manyalo gik moko duto, Wuonwa manyalo gik moko duto, kuma en oaye, ma en oaye, koduogo yalo joma ngima gi joma otho. oduogo yalo joma ngima gi joma otho. Ayie kuom Roho Maler, Ayie kuom Roho Maler, kendo ayie bende kuom kanisa mar Nyasaye kendo ayie bende kuom kanisa mar Nyasaye, manie piny ngima, manie piny ngima, gi riwruok mar joma oyie duto. gi riwruok mar joma oyie duto. Ayie ni Nyasaye weyo ni ji richogi, Ayie ni Nyasaye wene ji richo. kendo ayie ni nitie chier mar ringruok Kendo ayie ni nitie chier mar ringruok, kod ngima ma ok rum. ngima ma ok rum. Kamano ndalo duto nyaka chieng'. Amen. Kendo ji duto go bet piny. Un jonyuol udong' ka uchung'. Udwaro mondo obatisi ibed achiel kuom joma oyie wechegi? Dwoko en ni ee, adwaro kamano. Kendo Ee, adwaro kamano. Yie timo gik ma Nyasaye dwaro kendo mako chikene mi uluwgi ndalo duto mag ngimau. Dwoko, ayie timo kamano ka Nyasaye okonya. Ayie timo kamano ka Nyasaye okonya. Kendo Ayie timo kamano ka Nyasaye okonya. kendo waduto wagouru chongwa piny. Tupige magoti chini sisi wote. A Nyasaye mang'won gi yie igwedh nyithindogi mondo tim dhano machon ma gin go tho, to tim ma dhano manyien ema mondo ochier kuomgi. Amina. Yie mondo gombo duto maricho otho kuomgi, kendo mich duto mag Roho Maler odag kuomgi, kendo odonj kuomgi ndalo duto nyaka chieng'. Amina. Gwethgi mondo gibed gi teko duto mar loyo Satan gi timbe mag pinyni kod paro maricho mawuok e chuny dhano ndalo duto nyaka chieng'. Amen. A Ruoth Nyasaye, wakwayi mondo nyithindo duto mabiro yudo batiso kaeri kawuono oyud mich mogundho moa e polo kendo kuom ng'wononi maduong' gidog joma ogwedhi nyaka chieng' ndalo duto. Amen. A Nyasaye manyalo gik moko duto kendo mochwere, Wuodi mihero Yesu Kristo nochweronwa remo gi pi mondo owenwago richowa. Bende nochiko jopuonjrene mondo odhi opuonj ogendini duto kendo obatisgi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Wasayi ni mondo iwinj gima oganda mari ni kwayi mondo pigni obed ranyisi mondo pigni obed ranyisi mar puodho richo kamano mondo nyithindo mibiro batiso oyud ng'wononi kuomi kendo miyiero. Mago duto wakwayi kuom Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Kendo ji duto bet piny. Watu Eka jonyuol wote kod jochung' wanakaa kama wazazi wamebaki wakisimama. Chakuru Chakuru nyathini nying Samson Milan Hawi. In Samson Milan Hawi abatisi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Warwako nyathini e oganda mar kweth Kristo kendo waketo kido mar musalaba manyiso ni wiye ok nokuodi hulo ratiro ni oyie kuom Kristo mane ogur e msalaba to obed gi chir mar kedo gi richo gi timbe mag pinyni kod Satan e bwo bandech Kristo kolocho lwenje Kristo kendo jotichne mar adier nyaka chieng' thone. Amen. Mwingine. Wewe ni mwenye wa. Chakuru nyathini nying. Chakuru nyathini nying. Samson Gift Mwangi. In Samson Gift Mainu Maina Mwangi. Chakuru nyathini nying. Samson Gift Mwangi. In Samson Gift Mwangi. Abatisi e nying wuowi e nying wuoro gi Roho Maler. Warwako nyathini e oganda mar kweth Kristo kendo waketo kuome msalaba mar msalaba manyiso ni wiye ok nokuodi hulo ratiro ni oyie kuom Kristo mane ogur e msalaba to obed gi chir mar kedo gi richo gi timbe mag piny kod Satan e bwo bandech Kristo kobedo jalweny Kristo kendo jatichne mar adier nyaka chieng'. Amen. Chakuru nyathini nying. In Rose Chantel Bella abatisi e nying Wuoro gi Wuowi gi Roho Maler. Amina. Warwaki warwako nyathini e oganda mar kweth Kristo kendo waketo kuome kido mar msalaba manyiso ni wiye ok nokuodi hulo ratiro ni oyie kuom Kristo mane ogur e msalaba to obed gi chir mar kedo gi richo gi timbe mag piny kod Satan e bwo bandech Kristo kobedo jalweny Kristo kendo jatichne mar adier ndalo duto nyaka chieng'. Amen. Jowadwa mohero, kaka koro nyithindogi osenyuol nyuol manyien mi gidoko jokanyo ma kanisa mar Kristo, wagouru erokamano ni Nyasaye manyalo gik moko duto kuom gweth mosemiyogi kendo wakwaye mondo omi gisik nyaka chieng' e ngimagi manyien ma gichako kawuononi. Koro waduto wago chongwa piny mondo walam lamo mar Ruoth. Pige magoti tupeleke sala ya Bwana. Lamo mar Ruodhwa. Wuonwa e polo, nyingi obed maler, pinyruoth mari obi, midwaro timre e piny ka timre e polo. Miwa tinende chiemo ma tinende, yie wenwa richowa kaka waweyo joma otimo marach, we wadonj e tem to reswa e richo, nikech e loch gi teko gi duong' gin magi nyaka chieng'. A wuonwa mang'won, wagoyoni erokamano nikech isemiyo nyuol nyithindogi nyuol manyien kuom Roho mari maler kendo iserwakogi e kanyakla mar joma oyie kuom Kristo. Yie igwedhgi mondo gibed joma otho ni richo, to gidog mangima ni tim makare koiki dialal gi Kristo e thone kendo ogurgi e timgi maricho e msalaba. Kamano kaka giriwore e tho mar wuodi, e kaka mondo giriwre e chierni bende mondo giko giyud gweth mar Nyasaye. Lochni mochwere kaachiel gi Jokristo mamoko duto, magi duto wakwayi e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Kendo ji duto mondo obedi. Tutakaa chini. Kendo joma wegi nyithindo gi jochung' gi to chung' malo. Wazazi wa watoto na baba wa kiroho watabaki wakisimama. Jowadwa mwahero nyithindogi osingore ni gidhou. Jowadwa mwahero nyithindogi osingore gi dhou. In fact, Aha, watoto wameahidi na midomo yenu. un suduru chien. Nyinyi msonge nyuma, wasimamizi, baba wa kiroho aje mbele Jochung', jochung'. na mama mzazi awe nyuma kidogo. Jochung' osud mbele. Koro jochung' un mawuoyo kodu. Nyinyi wazazi wa kiroho Jowadwa ninawaongelesha. mwahero nyithindogi osesingore gi dhou. Hawa watoto wameweka ahadi na kinywa chenyu. Nyithindogi osingore gi dhou. Hawa watoto wameweka ahadi na kinywa chenyu. Un jonyuolgi kod jochung'gi Nyinyi wazazi na wazazi wa kiroho, ni gidagi Satan gi tichge duto eti wamekataa shetani na kazi zao zote, to giyie kuom Nyasaye na wamekubali kwa Yesu kendo giyie tiyone. na wamekubali kumtumikia. Koro en tichu Sasa ni kazi yenu mondo upuonjgi ili muwafunze, gipar kaka gisekuong'ore wakumbuke jinsi wamenena, kendo gisingore wakaweka ahadi matek gi dhou kwa nguvu na kinywa chenu to kuom konyogi na kwa kuwasaidia mondo giwinj tiend wachni. ili wasikie Nyaka neno kwa une ni undani. gipuonjore Inabidi mpate kujua mondo wamejifunza, ging'e ili wajue ayie mar joote matendo ya mitume gi lamo mar Ruoth na sala la Bwana gi chike apar kod wach moro amora ma owinjore Jokristo na sheria 10 za Mungu na kila jambo ambapo nastahili watu wa Kristo mar adier ng'e kendo yie. wa ukweli wajue, tena wawe na imani kwao. Nyaka ung'e ni batiso e kido ma oko manyiso ni wayie. Inabidi mjue batizo ni ishara ya nje ya kufanya tukubali, tushakubali, Wayie kuom Kristo tuko kwa imani kwa tiende ni Kristo, wayie ni owinjore waluw tim makare tuko kwa imani, tumekubaliana kufuata matendo mema ma en jakonywa Yesu Kristo ambapo ni Yesu Kristus, mondo kaka notho kendo chier jinsi alikufa akafufuka oa kuom jomotho akitoka kwa wavu, e kaka wan bende owinjore watho nasi pia yastahili tufe pile ni richo hivyo kwa dhambi, kendo wachak wachier ni tim makare tena tufufuke kwa mema, to bende wawinjuru kaka nyithindogo osedongo. tena tusikie jinsi ya watoto wamekuwa. Ka nyithindogi osedongo moromo Wakishakuwa kiwango fulani, kendo osepuonjgi maber tena wakafunzwa vyema, to nyaka utergi ir bishop itabidi muwapeleke kwa maaskofu mondo oket lwete kuomgi. ili akatie mikononi mwao. Asemeni haleluya. Amen. Wabed piny. Tutakaa chini. Asemeni haleluya. Amen. Wagouru kama. Amen. Be umor? Mmefurahi Kawuono ni leo huu wayudo kucha dugla tumepata dutura adek 3, ikelo ariyo naleta 2, ikelo ariyo huyu alete 2, ikelo ariyo huyu alete 2 gi nyayim ariyo ariyo ariyo. na mwana kondoo mawili mawili mawili. Kendo nyaka uikre kendo e nyim dolo mar. Tena lazima mujiandaa kuileta mbele ya wakuhani saa Koro ng'at huu. maonge go kata ihero dhi uso nanga ni kata ihero dhi uso kandho Yule hana, ukipenda kuuza nguo ama kanzu lako, to en ratiro mar jodolo mondo mi nyayim ni haki ya wakuhani wapate hayo kondoo mitimogo misango. Ambapo watafanya nao dhabihu. Asemeni haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Be umor. Mmefurahi? Kumoto weuru ya. Punga mikono ukifurahi. Donge uneno ka jobulu chwanyo welo kabisa. Munaona watu wa ngoma wanakwaza wageni. Tadwa ni mondo adhi very fast. Kwa nataka nile kwa haraka. Ah, wadhi e Muma moro kama tin. Nitasoma agano kidogo. E Mathayo. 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 Kendo mondo kiyude. Tena brother ukiipata Mondo imiyago. Ah, utanipokeza. Wadhi e Mathayo. Nitaenda ka Mathayo. E Mathayo kanyo. Hapo hapo Mathayo. Wadhi e Mathayo 1. Tasoma 1. Mathayo 1. 1. Mathayo 1. Mathayo sura ya kwanza. Muma wacho niya. Biblia inasema kwamba ajuoke moya oa yo wuok chieng'. Waganga waliotoka kiziwa fulani Iwacho ni kane onyuol Yesu walipozaa Yesu e dala mar Bethlehem e piny Judea pale Bethlehemu Judea, e ndalo loch ruoth Herode, kwa enzi ya mfalme Herode, ajuoke moko noa yo wuok chieng'. Waganga wengine walitoka kutoka nobiro Jerusalem mopenjo niya, wakaja Yerusalemu wakauliza ya kwamba, ere jalo monyuol mondo obed ruoth? Nani huyo amezaliwa awe mfalme? Ruodh jo-Yahudi. Mfalme wa Yahudi. Ne waneno sulwene kowuok yo wuok chieng'. Tuliona mwanga yake ikitoka kule upande wa jua. Omiyo wabiro ndiposa tumekuja mondo wamiye duong', tukampe ukuu. To kane ruoth Herode owinjo wachno, Herode aliposikia hayo mambo, kibaji moro nobiro mogoye alipigwa na mshangao ahinya kabisa. Omiyo ndiposa kaachiel gi jo Jerusalem duto na wana wa Israeli wote ne oluong jodolo madongo wakaita wakuhani wakubwa gi jo-Yahudi na wana wa Yahudi kod jopuonj chik na wafunzaji sheria, mi openjogi kama, akawauliza ya kwamba kama onego nyuolie Mesia? Wapi anayestahili zaliwa Mesia? Ne gidwoke ni wakamjibu, ibiro nyuole Bethlehem, atazaliwa Bethlehemu e piny Judea, mji wa Judea, nikech kamano manake e kaka janabi nondiko kawacho niya, hivyo iliandikwa na nabii akinena, in Bethlehem manie piny, ewe Bethlehemu, ok itin ngang' wewe sio mdogo e wang' jotend Juda, mbele ya wakuu wa Juda, kuomi kwako ema jatelo manoriti joga Israel nowuogie. Mfalme atakayeongoza wana wa Israeli atatokezea. Kuom mano Herode noluongo ajuoke Ndiposa Herode akaita waganga kande ling'ling' pole pole, mononogi akawachunguza kinde mane sulwe onenore, wakati huo mwanga ilionekana, mi ginyise wakawaambia, eka ne oorogi Bethlehem ndiposa akawatuma Bethlehemu, mowachonegi niya, akawaambia ya kwamba dhiuru nendeni umany nyathino matek, mumchunguze huyo mtoto kwa to raha, ka usenwang'e naye mkimpata to duognauru wach muniregeshe majibu, mondo an bende adhi amany anene, nami nikaende nikamwone, aeto amiye duong'. Naye nimpe ukuu. Kane gisewinjo gima ruoth owachonigi, Waliposikia jinsi mfalme amenena, ne gichako wuoth ka gidhi, walianza mwendo wakielekea kendo sulwe mane giseneno nowuok cha hiyo mwanga waliona ikatoka tena, nochako thinyore ikatoka tena mbele yao, nyimigi mbele yao ka giwuotho, walipokuwa mi wakitembea, otelonigi ikawaongoza nyaka odhi ochung' kama oporore gi kama nyathi ochung' onyuolie nitie. Hadi ikaenda akasimama mahali imelingana na mahali wamezaa mtoto. Kane gineno sulweno, Walipotazama ne gibedo mamor ahinya. Walifurahi sana. Ne gidonjo e ot Waliingia katika chumba mi gineno nyathino wakaona huyo mtoto gi Maria min mare. Na Maria mamake. Eka ne gigoyo chonggi piny Ndiposa wakaweka magoti chini mi gimiye duong'. Wakampa utukufu. Bang'e ne gigolo dhahabu Baadaye wakatoa dhahabu gi ubani na ubani kod mane-mane na manemane ma gin yie moko mang'we ng'ar. Ni yale yananuka takatifu. To Nyasaye nosiemogi Mungu akawaelekea mikono e lek niya, katika ndoto ya kwamba kik gidog ir Herode, msirudi kwa Herode. Omiyo ne gidok thurgi gi yo machielo. Ndiposa wakarudi kwa njia nyingine tofauti. Ah, semeni haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. E thuolo machal gi ma kwa nafsi kama huyu wasebiro. Tumeshakuja. Nang'o? Kwa nini? Wabiro gwedho nyathi. Tumekuja tumbariki mtoto. Wabiro nene. Tumekuja kumshuhudia. Wakelo ne mane mane. Tumemletea mane mane. Tiwinjo. Na unasikia Ng'ato taneno ka target ne. Na mtu namuona kama ahadi yake. Obiro nene. Amekuja kumtazama. Piu. Kwa magofu. Piu. Kwa piu. Wajina ni piu. Sema piu. Tiende ni samwani ya kani. Manake tunapokuwa hapa, Ng'ati moro nitie chokruok ka. kuna mtu katika mkutano. Eno pache. Yeye wazo lake. Obiro mondo mi nyathi sihoho. Amekuja kampe uchawi. Ne jajuogo wang' kaka nene. Wewe mchawi wa macho, Mungu angalie vile unaona. Ne ok odwa kata ng'iya tir. Hebu angalia, hutaki hata kuniangalia. Nikech en jajuog wang'. Manake wewe ni mchawi wa macho. Iwinjo? Unasikia? Iwinjo? Unasikia? Kata ka in gi wach moro machielo mokeli e chokruogni. Hata kama una jambo fulani limekuleta katika mkutano. Odhiambo ni. Jioni huu. Adwa ni watim kama. Nataka tufanye hivi. Owachnegi. Wameambiwa ni yo mubiro go majuok no to rach. Hiyo njia mlikuja nayo. Omiyo kusechiwo gik ma un go, mkishapatiana hayo ok mko nayo. udhi udog gi yo mane ubiro go. Usirudi na hiyo njia mlikuja nayo. Ineno? Unaona? Onge gima ok tamre timo. Hakuna chenye stahili. E nyim chokruogni. Kwa mbele ya mkutano Ema huu. Nyasaye timo ni ng'ato ng'wono. Ndio Mungu anafanya mtu Mungu rehema. mane onge obedi. Chenye hakuwa nayo anapata. Amen. E chokruok ma kama. Kwa mkutano kama Ema huu. Nyasaye timo ni ng'ato ng'wono. Sasa mtu anapata rehema. Mosega timo joni kuom dhako. Hata ile ugonjwa ilikuwa ni kama sherehe. Nyalo ringo wuok kuome. Inaenda toroka ikaende basi. Ineno? Unaona? Ok itek e nyim Yesu Kristo. Si ngumu mbele ya Mungu. Gokinyi nenda donjo ka. Asubuhi niliingia hapa. To kadonjo e kanisa ka. Ninapoingia hekaluni, To nalamo nowadwa manyocha notur ka Nyasaye. Niliombea ndugu yangu aliyevunjika Mungu. Tachopo kuome tanyise ni winjo. Na nikamkuta nikamwambia ya kwamba kawuono e nying Yesu biro chango. Leo katika jina la Yesu utapona. Hapana nyalo timene. Kuna ushuhuda anaweza toa sasa hivi. Yange ni e nyim chokruok. Sijui ako hapa. Kendo ok agombi. Tena sitamani. Nochako kawo ludhno kendo. Achukue hiyo fimbo tena ya kutembea. Omiyo anyisi niya. Ndiposa anakuambia Ka in gi paro machielo. Ukiwa na watu Manie fulani. nyim Yesu kawuono. Mbele ya Yesu. Wach matek mineno no. Jambo gumu unayoona. Ibiro ni kelo mwandu ka. Ukiwa unaleta mali yako. Anyalo timo ni ng'wono. Mungu anaweza kutendea mazuri. Amen. Ang'o matek? Nini gumu? En ang'o mineno ka tek? Nini gumu? Nyasaye ok nyal timo. Ambapo Mungu hawezi fanya. Mungu ni Yesu. Amen. Ang'o mineno ka tek? Unaona nini kigumu? Osechung' e nyimi kanyo. Ambapo imesimama mbele yako. Osetamore. Ambapo imekuwa kikazi. Kar kelo soho tiwinjo. Kuleta uchawi. Bi e nyim chokruok mondo olamni Nyasaye. Njoo ukaombewe Mungu. Obiro weyi mana sani. Itakuwaje sasa huku? Amen, haleluya. Amen. Onge gima tek manyalo tamo Yesu Hakuna Kristo. kitu kigumu inaweza shinda Yesu Nikech Kristo. Yesu no Manake Yesu en e misango yeye ndo dhabihu maber nzuri ma ka ng'ato yie ambapo mtu akiutambua odhi maber e ngimane. ataenda vyema maishani Yesu yake. no. Yesu En huyu kende yeye peke ema ka yake ng'ato kwonye na mtu akiupa onyalo dhi maber e ngimane. anaweza enda vyema maishani Iwinjo mwake. Yesu no Unasikia huyo ka wach Yesu moro ochung' matek e pala sababu ikisimama magumu onyalo gani golo wach matek anaweza kaeto kelo yot Kama kendo nyalo wuoya. Amen. Iwinjo Unasikia? chokruok no ni gotieno. Mkutano ulikuwa hapa jana usiku. Agomb kata dichiel mondo gik mobiro Sitamani hata moja yamekuja sasa huu. odogi. Yarudi. Amen. Amen. Ok agombi. Sitamani. Omiyo ka nitie wach matek. Ndiposa kama kuna mambo magumu. A wafwenyo kwa dhi e suda. Nilitambua tukienda mkutanoni. Ni Nyasaye nyalo timo ng'wono. Eti Mungu anaweza fanya Mong'ato makuu. ka ng'ato oneno ka luth odhi. Kila mtu akaona fimbo Osiepna imetoka. imako kichungo. Na ndugu yangu akishikwa akisimama. Odong' e ngima. Akasimama E kwa nyasi uhai. kama. Kwa mkutano kama Kata huu. in. Hata wewe. Iwinjo. Unaposikia. Kata in. Hata wewe. Nyasaye nyalo timoni. Mungu anaweza kutendea. Mani oneno ka tek no. Mahali unaona kwa kagumu. Osetemo juke notamore no. Ukajaribu waganga akakataa. Yesu ma ja Nazareth. Yesu mwana wa Nazareti. Yeye misango mar remo. Yeye ndio dhabihu ya En damu. moyie minyalo golo richo. Alikubali kutoa maovu. Obed mar chan kata Iwe ya vile anapita. Obed mar ura kata uwar. Hata uganga hata uchawi. Onyalo time maber. Atatenda wema. Kaok kamano. Kama si hayo, Dongo kel mesa moro ka. wacha walete mesa. Jakob. Mwenyekiti, Mondo okelnwa gimikete mwandu. Watuletee mesa na yale yanaweka mahali Ae tadwa ni mondo wapak Nyasaye matin. ili tumsifu Mungu kidogo. Ang'eyo ni ji nobiro gi gik madongo dongo. Najua watu walikuja na makubwa makubwa. Koro nikech nende gik madongo biro ka. Ndiyo yale yalikuja nayo. Adwa ni mondo wayudie jower moko. Nataka nipate watu wa nyimbo. Giwer matin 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 nikech jomoko onyisaga sani welo moko. Wa nyimbe kidogo kidogo, maana nasikia kuna wageni fulani. Ne gidonjo chon. Waliingia mapema. Ok gigombo ni mondo gidog. Na wanatamani kurudi. To gibed marach ka gik ma wuod mwalo loso ke ok gicham. Inaweza kuwa mabaya kama yale chakula yamepikwa hawajatumia. Akwayo jower. Na waomba watu wa waimbaji Mondo bi ane nyima ka. Muje mbele yangu. Gin ema gidwa pakonwa ka gidwaro giluog jobul. Wakuje wakitaka watu wa ngoma waite watu wa Ing'e ngoma. ni ji paro ga ni ka onge jopak. Wanadhaniaga hapa kwa roho kuna watu wa Wan go kusifu. malich ni jower obi ane. Hebu njooni watu wa kuimba. Ya to kijawer mane ruoth oluongo bende pod iwuondi. Osechaka chaka be ang'e ga wer. Semeni haleluya. Jower. Jower. Ah, wana nyimbo. Ing'e ni Wawer. seche moko iluongo jower marach. Ah, joma konyowa e wer. Ah, ah. Jo pak Nyasaye. Joma pako Nyasaye. Joma owal ne Ruoth. Joma owal ne Ruoth. Joma pako Nyasaye mowal ne Ruoth. Mosewuok e lela. Mosewuok e lela. Kaka Ing'e ni ji duto to adier gima iwachono to en en adier. Amen. Ni inyalo yudo mama moro kokawo siguria Amen. to kobet gi siguria cheno piny. Akichukua sufuria akikaa nayo Ring'o ma chini. jaduong' onyiewo ne ring'o ma chunyni kata nus. Ameletewa nyama hii. Nyaka ndio wer nusu. bed gi lokruok kanyo Na wer. nyimbo lazima iwe tofauti. Gimoro amora, Ah, hata wanapofanya gimoro amora chochote ma Yesu miya ok anyal. chenye Mungu Ay, ay, ay. anakusaidia, Ne chochote. jawer aseyudo kata kamano. Ukome. To chieng' mokelo alot. chieng' Na mokelo wakati alot, wameleta mboga, Siguria ne igwe tirudhe. hiyo sufuria inapigwa teke na Nyathi inasuguliwa be niyanyo. na mtoto pia anatusiwa. Mano ng'e ni piny ok ber ka. Ujue hapo si mazuri. Semeni haleluya. Amen. Ah, mano ging'e ang'eya. Na hayo pia amejua. Mama Okome kamoro amora ma intie. Ah, dada yetu Okome, mahali Mama Okome, popote kamoro amora ma ulipo, intie. tafadhali nafasi ni yako. Mama ne nyocha nochung' kodwa e chokruok Huyo moro. mama alisimama nasi katika mkutano Imbo kocha e liel maduong'. kule Imbo. Ah, wan gi Joyce Onyango bende. Oh, tuko na Joyce Joyce ni kanye? Onyango. Hao ni Ya, waimbaji, Joyce kara ndaluongo marach adier. hao ni waimbaji tafadhali, Abi ane Joyce. Yawa. ni wale walioteuliwa na wakajiandaa vyema Kendo giikore chuth. na wakatoa hata nyimbo Iwacho adier. ambapo ni wana CD, Adier. ni wale wamejulikana kwa uwepo wa Bwana. Problem ma wabedo go jodolo Shida ambapo tunakuwa nayo wakuhani, ni wendewa mag kwaya gi kata ka owere maber to oketie nying jadolo. haya nyimbo zetu za kwaya hata zikiimbwa vizuri hawaitwi jina za wakuhani. Sijui ni nini mnaweza fanya hata jina ya wakuhani waingie. God bless you more. Yesu paki. Praise God. Wabadi kama kengema. Wagone Nyasachwa erokamano nyadichiel kendo. Tumerudishia Mungu shukurani mara ya kwanza tena, Nikech ober manake ni mema, kendo herane mosiko chuth. tena mapenzi yake iliyozidi ipo. Notimona ng'wono Amenitendea wema tafadhali. kawuok e piny Homa Bay Nikitoka mji wa Homa Bay abiro e piny Nairobi ka nikaja hadi mji wa Nairobi mondo wachop tich Nyasaye ili tufikishe kazi ya Bwana, nikech Ruoth noluongowa to wayie. manake Mungu alituita tukakubali. E brother ne wan go kamoro O, ndugu yetu tulikuwa naye mahali, kendo chunye nogombo ni mondo mi abi e nyasi neni moyo wake katamani nami pia nipatikane katika mkutano, nikech nafwenyo wach moro kuome. manake niligundua jambo fulani kwake. Ne wan gi liel moro momaka e remo to naweye ni mondo wuon nyithindo omak puro mondo abi. Nilikuwa na mazishi ambapo ilikuwa katika ufalme wetu, lakini niliachia mume wangu awe huko nami Ngimana nije ohero huko. joma humble. Manake moyo wangu umependa wale wamejiacha utupu, Ok ahero joma ohero chapni, ahero joma muol. sijapenda wale watu wako na wasiwasi, Sama wach Nyasaye mare inyalo ne kata ka ok owacho gi dhok. wale wako neno la Mungu ambapo inaweza onekana hata Nabiro kabla mondo waongee. wachop tich Nyasaye. Mimi nimekuja tufikishe kazi ya Bwana. Wanyalo kata mana yalo nikech an to ok alem kudu. Tunaweza hata hubiri, manake sisi hatuombi. Mago risasi te mana wuotho. Haya yote ni risasi niko To nazo. nikech sa ok marwa to Ah, weather be rach. manake muda sio wetu na weather pia si nzuri. Agombo ni wayud ayuda wer Naomba tupate nyimbo, mondo wakonyre ka waa malo ka wapako Nyasaye. tutasimama juu tusifu Bwana.